Podno awadhi nyime ka jokanyo e sekta mar jolony matiyo gi talanta, jondiko mag buge kod mamoko e bura Nairobi ne obago nyasi mar rapar ne mosenindo Micere Mugo. Mosenindo Micere Mugo kuom okenge manogo e sekta mar ndiko sigana e pacho ka. Nyasi makamano obagi otuke mar kido kod sinema e bura Nairobi. Familia mare bende ne okodong' chien e nyasi no ka ipuoyo okenge ma mosenindo Micere Mugo ne ogoyo. Micere Mugo nen ngire ndiko ma otisi ni gidongere ni literature. Ne otho tarik 30 dwe mar auchiel higani. Let us not fear death. Let us not acknowledge there's too much. The story about teaching prisoners and identifying their geniuses is amazing in a world that derides self-education and reflection. I also want to give tribute to Tata because nobody was a better friend than she was. Moko kuom jopuonjre mag mbalariany mawuok e gwenge ma